Seneta mar kaunti ma Kisumu Tom Ojienda koro medo umo ye piny kaluwore kod tiyo machiegni kod piny owacho mar Kenya Kwanza kata obedo ni ne oyiere kod otiko mar duond bura mar ODM gino ma owacho ni otimo mondo mi okel dongruok machiegni gi jopiny. Ojienda medo ni jo Kisumu chulo osuru kendo nyaka giyud lemo kata olemo mag piny owacho mamalo kendo piny owacho mantiere telo gi sani. Ne owacho magi e seche mane orango chenro mar gero apaya ma wuok Koru Junction nyaka Bible School mayudore kar chung od bura ma Muhoroni, tich makoro chakore bang' romo mare kod jatend piny Kenya William Ruto kod jatend migawo ma weche mag apaya Kipchumba Murkomen. Distinguished guests. Endara mabro kawo garama mar $890,000 to sani eri tich gi sirkal mabro golo pesa nieri. Iluongo ni partnership gi government mabro golo okonya tiyo kaka jomoyier to ni tax machulo ma is the first sign that we are up for gains wabro yudo benefits mawuok kuom sirkal e yore mwagero mwaneno gi wang'wa nikech mane mipenji bang' higa 5 nang'o mane timo sirkal wabro chungi koyo wacho ni ngarani ne wagero nu gi koyo gi komudho kendo wagero nu mondo kony ji Muhoroni kae. Yorni en yo ma sirkal magero pesa kaka ung'eyo ni pesa duto wachulo osuru to dhi e sirkal. To ka unyalo duogi thuolo mayud pesa mutere sirkal chak duogo nu to wan Nyasaye erokamano. So yorni Professor Yuko mawuok kae manochake machielo mar Kera. Koro wachak wamake Ojienda malo kucho ma koro pesa bire maber wanyalo kwano ni biro gere on schedule. And kogere ubiro loko ngima maka. Wagone Nyasaye erokamano wagone ng'ata man gi lwedo ma e yorni. To ndara inani gima no akwayo malich ahinya ni gimednwa bams nikech ka en kor mier kendo en kama ji nie mier ka gini obiro abruptly to dio mier to mier nitie nyithindo koro nyithindo gi ka gibiro dhi skul to dwani wabed gi bams moko madongo ma ka mtokni biro nikech koro chalo kaka highway koro ka mtokni biro to giyudo kaka gigo break ok gidonja ahinya gi ng'wech matek to wago erokamano ne tich ma jogi otiyo nikech koro ka gikelonwa project kendo kelonwa maendeleo to gi timonwa wach mogik ni gikelonwa street light. Ndarano will really improve accessibility even to our schools deep down in the reserves. Obro open up centers kanyo mang'eny, obro improve our security. Wakwayo ni nderni kosetiek loso to giketo nyaka security lights mondo oduok piny level of security. Piny Kenya oyudo kony mar omenda maromo